areas to kinde ka kinde kwaneno ka karna ka petitions itiero kata mana e nyim od bura obede nyim doho akani mar ng'anyo nikech aneno ka karna ka lakteche ubupo yiero koda lakteche jopuonje aneno ka karna samoro gitero petitions ma gichop kata mana e od bura maduong' ma pachoka nang' mane bedo mopogore koro gi wechi mago mag siasa to kata mana mita 100 ma Evans aneno ka koro Pasaris wacho ni bende paro ni boye ne oganda ni koro ma mita 100 lero jatelo mano tero ne petition cha koro wuogi bibo yene ramna jopiny kapo nono ni paro makama okadho bed chik ok bi yienegi nikech apani parliament ka koro wawachi ni parliament mita 100 ka parliament to nyalo chopo Basilica mani ngeni chalo mochopo parliament Basilica pod GPO mita 100 Kenko nyalo bedo Kenko GPO shida ma wan godo en awacho ni security akenen meru akenen kanye mane demonstration timore to nido ka jatend OCS ni kod jo kanyo giwuotho ka gidhi gino timo peaceful demonstration maka ne gitiyo to ne gidhi yot the same to Mombasa ineno ka polisi ka ne gin godo giwuotho go peaceful demonstration ka ne gitieko to ne gidhi Kisii be non bedo gi shida but kana chopo godhiambo kane koro OCS cho biro butgi koro ne jogo demonstrate pamoja OCS ni kod gimiyo security to giwuotho ne gidhi maro mai Nairobi ni kata kete mani ati 150 podok bitimore nikech penjo mapenjo nango ni bedo bana mar siasa mok chop nikech donang sini lakteche waseneno gi Ministry of Health mang'eny jopuonje waseneno gi TSC apa hil ka mang'eny ka gichopo nyaka log tich mago mag apise makama apa ni kata mano timore Meruno nen mar siasa to maa awachi ni for example wadhi wuotho awachi ni wadwa tero presentation ama ka parliament ino ni ka chiego kinyi uromo go ngenge 1 kilometer before uchopo maji oketi ji lor iluongo nang Kenyatta hospital emulore already mi mentality ni kare ni kama ni mbaya koro ji digi mentality tino ni ati wakirusha tunarusha koro shida oken ga jopiny shida en ga police ino ni ji chako wuotho matin to police nyalo bayo kaka wan ka ji auchiel police kama wantie ji auchiel wachako goyo wawero wende wa mag peaceful go kwatero petition tiro ni police kama wantie ndiye nini police nini tiagas dong mano kunyo e kuma dhao chakore kata mana dakteche go samoro gidhiga mos to samoro be go gidong lasia no go daktari moro mobedo admitted koro en ma mentality ma security okero ni jogi gina rogi lakteche waneno kata mana ka nindo nyaka e nyim gate mane log tich kata mana mag Ministry of Health kit mamoko akene shida because ogimi gi margi ok nen ni ati o trend nikech ando shida poda wacho ni ati for example wadhi e parliament wacho ni watero gimoro e parliament tiro ni parliament magi siyie ni gidhiterowa e parliament kochopo chieng'no tido ko ketnu wamesh maduong' mok nyal chopo e parliament ngisa ni ginidwa present kan ka nok gini ready mar dhao ageni meno kang mokwongo mabende koro noket